Ongelo. Ber. Bana gimoro chando wakae. Kata bio chanda sana jiranda. Dong winjo ka luyo. Dong winjo pa na luyo. Ok ni waka cho. Koro luyo no. Nise ka puonjra go, puonjruok no. Emo kila kae, puonjruok no. Nitie kuma chwanyago. Bana school no joga. Teacher di ma school no jogi ga. School life iluongo nang. School life time. Kuse school life wakati muda time. Yani, kana chak school matieko. An school no joga wan. Ojogi lakini mjengo kigedo school. Mjengo genwa kore agongu. Dogi nya paro kana wa mdo ge twero mjengo. Nyalo pa. Na wa mdo ge twero. Bana koro school gima no joga. Number 1. Wachita namba 2. Rwakruok manyi. Dada. Nyako kredwa losa woche moduso je mokwongo ranga ni modo. Kodwa rango kendo. Daka matin socks oselinge no wilo socks moro. Wile ga ngany pa leso no wilo socks. Paro yo bana marario. Bana ne irwako uniform machal gi jowadu. Kora chal gi jowadu. Iko di chal gi jowadu. Bana mago to pala mopoto mapoka dware. Bana irwako uniform. Jokarwako uniform. Kora no nego ber ga karwako law machal gi jopuonj. Bana koro mosina ka jopuonj school kar jopuonj kanyo. Idon koro ibeti school 1 month. Japuonjo bet yo fees kuchano bet ni chule misodwe. Inti beti class misodwe ka misodwe. Tokobi to chulbe chuli nya from yo mwak bana mwak no be kia. Mwak no be kia. You can come good morning class. No bring me your book. I want to check your work. Ichako golo book muri ro mambele cha biro niri chien ko ni. Dong ni kare ike foyo ga ni kwalo book na ndike nyi. Na enga cha ko biro. Kare things kumeki. Ngacho miloko nyingi. Ngacho bare school bwa. Bare school. Bana high school. Goro ne no bring your book. I want to check your work. Ni sama no mi yo mwak no ikia. Ni woki dicho, kiero ga dicho incha. Woki dicho. Koki do ga bring your kan to check your work. To seche mi dicho le mai bo kele assignment. Kuina kega ngina na kia. No kia na kia. No. Bani ni jopuonj machiwo assignment wa megi woni. Jopuonj winjuru gini maber.